Amiga mardo e bare nendo manyando odiochieng' makawuono koro ne obago romo kora jopiny e laruok e paro kaachiel bende koda yudo kanyido weche mopogore opogore e sub-county nogo ma Nyakache kaunti niendi ma Kisumu kama jopiny ne yudo thuolo mar mondo mi ogol pachgi kaachiel koda ng'eyo mathoth ka otenore kanyido koda weche mag doho mana kaka jafwambo maro e kaunti niendi ma Kisumu Justus Adoyo leronwa. Ne en nyasino ero mabende nopong' kod mor gi ilo maliche mokalo e sub-county no ma Nyakach e Kisumu County kendo ne ero madono ero ma Nyando ne oyuore gwenge kuma kono e bedo kod giko odiochieng' ero mathuolo kata open day mondo ginyal mbiko kendo gilalre e weche bura mabende osebedo ka chando jopiny e sub-county no ero mano ma Nyakach. Mana kaka leronwa koda jang'ad bura dono ero ma Nyando mano Mikael Evelyn Onzere ne opimo ber mar romo maket kod maendi. Today we have come here in Nyakach sub-county just to meet with the members of the public and the people whom we serve so that we discuss with them about the judiciary, the services which the judiciary offer, and just to also get feedback from them concerning the court, concerning the other stakeholders. And we just sit together and try and talk and discuss about how we can serve them better. Mikael Evelyn beno dhi nyime kod lero ne Kala TV moko kuom buche go eko mabende osebedo ka chando jopiny e sub-county no ma Nyando kanyakla koda Nyakach. Succession matters. We have very many succession cases at Nyando, and at times the cases are filed and the petitioners don't follow up. So we are here to explain to them the succession process, what they are supposed to do when they come to court, the documents they are supposed to have. We have questions that the succession cases are very expensive. So we are here to demystify that and tell them the costs of the succession cases. There have also been issues going around that the cases take long. So we are here again to tell them the timelines which we hear the succession cases within, and just to give them information about the court. Kabende korka kore jalup commissioner e sub-county no ma Nyakach migosi Peter Namtari bende opuoyo malich mokalo romo maket kod maendi kowacho ni ma okang' ma jo Nyakach nyalo somo weche geko mopogore opogore. Purposely just to open up in case a member of the public has an issue, or in case a member of the public doesn't understand maybe the process of a case, it will be easier for that member at a no cost to get to understand how maybe the case can go about, or where he can be able to start, and maybe also how he can be able to maybe to understand to track the case so that they understand how the process goes on. Ne en romo nero mathuolo kendo mafuyanga maliche mokalo kama kuom jopiny e sub-county no ma Nyakach nokawo thuolo maket kod maendi kendo dwoko erokamano kotende kod odok mabende ne ogol e itgi kod judiciary gwenge eko ma kono. Nyiso mine ma chuogi otho, anto chuora ponditie. Dhako mati mine ma chuogi otho, per dhako motegno ma ka ng'ato timni tim marach, dhi kote mbele mondo sirikal mondo ng'e niya to mama ni imayo, we bed mama mali. Mar ariyo, ka ng'ato inyini idwa mailopi inyanyasa ringi dhi to mondo okonyi mondo ing'e adiera mari, kik ibed ng'a monindo to imayi gik nikech chuori otho. Nikech sama ipuonji ka wachno omiwa nikech koro miwa adiera mondo ibed king'e niya an dhako morito chik ma ka ng'ato timni tim marach ringi dhi ka doho. Awinjo ko opuonji gik moko maber, opuonj nyaka nyithindo mathindo aneno, nyaka mon obed piny. Koro wabed dhako ma doho ko opuonji tikawo gimoro action iye, kik ibed beda. Nyalo kwayo jopiny kamoro amora ma gintie ni gima judiciary timo mondo mi japiny oyaw pache kendo mondo mi japiny ong'e nang'o monego tim sama owinjore. En adier ni ng'ata ma gire olal kata ng'ata mokosne ber mondo milango ng'e obed gi information, chief obed gi information, to moloyo ni bed gi OB mar ka police. Bro miyo kata ka giri olal to yude bang' ndalo moko to bro prove ni en giri. Jang'ad buche nero Mikael Evelyn Onzere ne okwayo jopiny e gwenge ma kono ni kik gium dhogi, kik giling' e kinde go eko mabende ichwanyogi e weche go eko ma opogore opogore. Hapa ili tupate ule uhusiano ambao
Nekala TV ko Kenya Sub County Kisumu County and Justus Adoyo.